Bende ng'isa ni maka juma an bende chieng' moro igwela e studio kanyo. Japuonj abiro gweli kanyo. Chal ka gima kampen ochwe chieng' mar Kuppet. Nitie kampen matimore mar Kuppet. Next year the election nitimo Mololo ahinya. Okay. Yes. Aha. Yeah. Japuonj mana ka wadok e wach mar limbe mar State House. Iwacho kanyo ni jatend piny manyocha ogwelou mar wuoyo kodu mar ng'eyo ni tunyalo bero sekta mar somo yo machalo nade. Okay. Achiel kuom welfare manopedho en wach mar affordable housing. Idhi miu 20%. Idhi miu 20%. Okay. Kendo nwago sei gi CEO mar housing. Okay. Mane kuro naneno ni mano ne yuma mukito machiegni. Kech wan bende the largest contributor. Yes. In this fund. Konwa feel ni kuketo kete paptaru maonge winjruok malong'o to ji biro yuda udi to anok wayudi. Okay. Ingine public service kaendi jopuonje moko oseyudo udi mag National Housing Corporation ka kata mandalo manuchi gero public service houses jopuonje ne ok obedo covered. So with this national housing scheme which is a game changer in the offing, in ji mang'eny osebedo ka ok ohero gini to an kaka ng'ato osewuotho oko ang'eyo ni ma is a game changer. Okay. Kendo kwadwa ni mondo wadongre maber, wabed gi security maswad, wabed gi pi manyalo donjo ma ji te yudo, to nego beni wan gi planned settlement. Okay. Koro en mani obiro yor siasa, to mae kuonde ma jok mosedongo maber e pinje mosedongo. Okay. Gima gisedil go mokwongo en housing. Geche ene mokelo dignity mar an individual. Koro ofil ni kama jopuonj jok moko yude dignity ni, jopuonjo ber koyudo. Okay. Koro kane wakwayo to nomiwa. Okay. To kendo mar ariyo ne wantiere gi weche machalo kaka medical ne waneno ka sirikal chunygi osegombo ni mondo terwa e SHA. Okay. Ok watamre nikech wambe the heaviest contributor kocha. To kuma endi en mixing issues. Mixing issues in the sense ni wan sama ne omiwa comprehensive medical cover, no kawo medical allowance wa. En Employment Act ni an employer onego beni ni o cover ja thieth mar jok matiyo ne. Okay. Koro ne wan gimiluongo ni medical allowance. Medical allowance ne ma nobedo commuted to comprehensive medical cover. Koro nego beni kik obed confused gi SHA. Okay. Koro SHA en a statutory ma everybody is involved. Yes. To kaluwore gi kaka pod SHA pok obedo stable. Ka jopuonjwa ne oter kono, noter gi kono, to nwaneno ka dhi rocho ratiro mar thieth mar jopuonj. Emomiyo nwawil ni mondo ne wewa mondo wa study the operating environment, mondo kadiponi miyowa machielo to miwa on fresh terms, not ni on terms machalo michiwo. Okay. Kaka Marsha chalo kaka mar NHIF. Yes. Man any ngata mantie formal employment ka ing'ade yeah. Koro mane digi mane mane waneno ka wuon piny nokawe owachona ni onego wabua discuss mondo wane. Noneno ni the current one to ne ok miwa the value for our money. Nikech en budget maduong'. Budget ma kawo chini 20 billion mondo othiedh go jopuonj e public sector. Koro pesa nendo kidwa miye kata SHA to nego beni wadhi kuno kwa ng'eyo ni to what are the defined benefits mwadhi yudo kanyo. Okay. Kamano. Opogore kod wach mar medical ni, wach mane machielo mane uwuok godo status minyalo wacho ni dhi konyo japuonj? Wach ma kendo mane the State House, the president nolini maber strides mosemake. Yes. Moko waseneno, moko bende moko pok waneno e yo mane oketo gigo. To nowacho ni mondo wamiye time osebedo kotimo karma monyalo. Which of course no waneno ka mano was not a bad idea. En gi goodwill. En gi goodwill kunene kaka jopuonj. Kaka kum president mosebedo go ok en ni en goodwill kende, en ng'ama genuine. Okay. En ng'ama genuine e gik mano temo kowacho. Nikech ng'in nosewacho no mokwongo, nodhi ndiko jopuonj mang'eny, to kendo setimo. Nikech nodonjo kana wacho ni deficit mar 116,000 to nyaka bridge. To already pok ochope half the term to semiwa 76,000. Mangeche ni odong' just about less than 40,000. To chopo that place. Yes. By the end of the year
wang'eyo ni wadhi yudo another 24,000. Mano nyiso ni en gi goodwill. Another thing ma osetimo with a lot of strength ni housing ni wanene kodhi. To an gima adwaro jo Kenya mondo ne my space ma okawo ma aneno ka very positive. Ni ka oseringo kendo osenyisowa ni corruption cha bende koro odwa deal go. To deal kod corruption to gik matimore teachers ginene capitation mar schools wang'e ni dhi rumo. Nikech no waneno ka CS mar education osewacho ni out of the 15,000 schools magisevet for enrollment, giseyudo ka about 50,000 are ineligible kendo sebedo ka receive capitation. Wangiche ni kanye ndo osekete osegwome ni nyakone ni gigo will run well. Kuru kama ne